kusema mimi mwanamke tu. Ng'ama owar ok en ng'ama yot. Mwenye ameokoka sio mtu mwepesi. Warruok en wach malich. Wokovu ni kitu kikuu. Ibrania Ibrania kojijo kojijo 10:31 asirgo wachno. 15, nimize na hilo neno. Wuog kanyo we neno ni ok inyal. Wacha kuona ya kwamba uwezi. Yesu opak. Yeah. Muma wacho Biblia inasema kakwanyo namba 2 mar ng'eyo ng'ama in go. Nikichukua namba 2 ambayo nijue mtu ambaye unayo. Adwaro ni mondo odonj kama. Nataka iende hivi. Ndike kamoro kik isom. Andika mali na usisome. Kato waduto wating' wiwa malo. Na wote tutainua vichwa juu. Ka uranga. Kama mnaniangalia. Wanuo. Wacha nirudie. Nyaka ing'e ng'ama in. Lazima ujue wewe ni nani. Nyaka ing'e ng'ama in go. Na ujue mtu ulio nayo. Kendo nyaka ing'e gima iting'o. Na ujue ni nini umebeba. Ka wakwanyo namba 2, tukichukua namba 2, ng'eyo ng'ama in. Kujua wewe ni nani. Muma wacho ni jal meiwa. Biblia inasema aliyo ndani yetu. Good. Duong' moloyo jal me piny. Ni mkubwa kushinda aliyo kwa ulimwengu. Jal meiya. Aliyo ndani yangu. Duong' moloyo jal me piny. Ni mkubwa kushinda aliyo ulimwengu. Mano ng'ama ong'e ng'ama en wacho ne jasike we buoga nikech jal meiya duong' moloyo jal me piny. Mtu mwenye anajijua anaambia adui uache kunishitua kwa sababu anajua mtu mwenye ako ndani yake ni mkubwa kushinda mwenye ako kwa ulimwengu. An kamane kako donjo. Ni hivyo vile naelewa. Aya. Wan gi president mar thurwa ka. Tuko na president wa ulimwengu. Man gi nyithinde. Ako na watoto wake. Iparo nade? Unafikiriaje? Oh. Wakili bwana suyo. Ati lal na nade. Kama. Iparo nade? Unafikiriaje? Ere kaka nyathi president mar thurwa ka winjo? Mtoto wa president anajisikia namna gani? Adwa ni ywane gino. Nataka ufute hiyo jambo. Ere kaka nyathi president mar thurwa ka winjo? Mtoto wa president wa hapa anajisikia namna gani? Kora upande wangu aneno ka owinjo ni en wuod jatend piny. Anajisikia yeye mtoto wa ulimwengu, kiongozi wa ulimwengu. Wuon gi nigi gimoro amora. Babake ako na kila kitu. Aya, ngima magidakie, hali ambayo wanaishi, oketo gimoro e chunygi kabisa ma kata ka giwuotho ni an nyathi president. Imeweka kitu moyoni mwao, hata wakitembea wanaona ni mtoto wa mtu ambaye anaheshimiwa. To wan na sisi president to president anakufa. Ngimane nyalo lal. Maisha yake yanaweza kupotea. To wan na sisi je? Ma wan nyithi Jehova mar oganda lweny mar jokedo. Sisi ni watoto wa Jehova, umati wa vita ule mpiganaji. Nyasachwa Mungu wetu. Manya wacho nyoro pod awacho wuon muya. Mwenye nilisema jana bado nasema yeye ni mwenye pumzi. Yani ywane gino. Hebu futa ile jambo. An kamane kako na. Ni mimi vile nasikia ikiingia ndani yangu. Wuonwa Baba yetu nigi gik moko te. Ako na vitu zote. Dalawa nyumbani kwetu onge gima wachando. Hakuna kitu ambayo tumekosa. Wan gi ji e wuodhni ma jachien ogolo parogi e hali mamalo mar ng'eyo chopo e rang'iny mar ng'eyo ng'ama gin go. Tuko na watu wenye wameenda na adui akatoa akatoa kujua yale ya juu kwa nafasi penye wamefika. Good. Musa. Amen. Amen. Yani wuog na kanyo. Toka hapo. Wuog kanyo emomiyo ineno ka warruok chandi, tiende ni ijwang'ori mar neno chopo e rang'iny ni neno ni ni in aina. Toka hapo imefanya umejitupa, unaona tu wewe tu, An anani. mimi hivi tu. Emomiyo joma ng'eny lamo Nyasaye to gilame ka gikiaye. Ok awuondi gilame ka gikiaye. Wengi wanaomba Mungu na wanaomba Mungu mwenye hawajui. Kamano. Adwa ni be wawinjo kanyo. Sijui tunasikia hapo. Kamano. Ng'awri. Hebu jipandishe. Wakelni ranyisi moro. Wacha nikuletea mfano. Aneno ka Bishop Dede winja. Chieng' moro Siku moja aa Nairobi. nimetoka Nairobi. Koro kapok ichopo Narok diere ka en pap maduong' moting'o lee. Kama hajafika Narok, kuna kiwanja ambayo imebeba wanyama, Mwanda, Nyakech, Simba. swara na zote kadhalika pale. Mamago giwa. Hizo ni vitu zetu. An kama an rang'iny mar kama chope kadwaro to en dudo kode baba. Kiwango penye amefika, akifika hapa anaweza kusema baba, Kama chope ni koro miya rawo. penye nimefika sasa unitolee kiboko. Kamano. Adwaro liech. Nataka ndovu. Daddy. Ya wadhi okikadhi oko. Dad, Baba, adwa liech. nataka ndovu. To nikech wuonwa nigo onge gimochando. Baba yangu ako naye, hakuna kitu ambaye amekosa. To gihera ma wuoro oherogo nyathine. Na upendo ambaye baba amependa naye mwanake. An gi wuoda ka Fred Ariri, Ako na mwanaye ambaye anaitwa Fred Ariri, ajalime. huwa anamtembelea. Aya, kang'iyo hera mohero godo nyithindo, Kina upendo ambaye anapenda naye watoto. gi kaka nyithinde bong'e ni baba oherowa, gi kaka gibiro e nyime ka gidwaro. Na jinsi watoto wanamjua baba anatupenda na wanakuja mbele yake jinsi wanahitaji. Nyathi ka nyathi ong'eyo ni wuon-gi onge gimochando. Na kila mtoto anajua babake hakuna kitu ambaye amekosa. Wuogna kanyo, Toka kwake hapo onego ing'e ng'ama in go. na ujue ni nani ulio nayo. Amen. Dong' uyiena mondo wakadh kanyo. Umenikubalia tupite hapo. Aya, kachopo taneno ka mtoka mane waidho mera, yani mwanda ma madongo dongo mag Nyakech gi omera gileng'ore jal ma gikalo. Na akiona gari aliyo ndani yake anaona ile swara kubwa sasa zinaanza kupita kwa kando To naye. gino koro ne giu. Alafu anasema ona vitu zenu. Makoni pako dogni. Sasa utukuze Duong'o Mungu. dogni. Magi wate madhumora. Hiyo ni vitu zote akasikia kanena. Nyasachwa onge gimochando. Mungu wetu hakuna kitu ambaye amekosa. Watiyo ne ng'at manyalo gik moko duto. Tunafanyia mtu kazi ambaye anaweza kila jambo. Ang'eyo ng'ama an. Anajua ni yeye ni nani. We buoga. Wacha kunishtua. Ruoth erokamano. Asante mfalme. Wabiro dog nuoyo. Tutarudia Nikech tena. aneno ka nitie joma puonjo nodonjo. Wuogna kanyo. Nasikia wenye mafunzo na unitokee hapo. Sama in iketri mar neno ni an ana, Nyasaye weyi mondo ibed in aina no kaka ineno mondo ibed in aina no. Vile unajiona tu wewe uko hivyo, Mungu atapita hapo na kuaje jinsi ulivyo. Weche mawuok e dhogi, Maneno ambayo inatoka kwa kinywa chako, we wuoyo ka nyathi kich maonge min kata wuon. wacha kuongea kama watima asiyo na mama wala baba. To mae paro Inakutoa mawazo ma joma ng'eny nigo. wenye wengi wako nayo. An Mimi Yesu pa. Amen. Molo kanyo Yesu pa. Chunya oluoro warruok. Roho yangu imeheshimu wokovu. We warruok oting' malo. Wokovu wacha We iinuliwe, warruok oyud duong'. wacha ipate utukufu. Ng'ama owar ok ng'ama yot. Mwenye ameokoka sio mdhaifu, Yiena akadh kanyo. Ng'ama owar ok en ng'ama yot. mwenye ameokoka sio mdhaifu. Wuog kama isebedeno. Toka penye umekuwa ukikaa pale, We wacho ni an anani. wacha kujiona tu wewe hivi. An danyal ang'o? Naweza nini? Sio hivyo. Gol wachne e dhogi mar chunyi oko. Toa hilo jambo kwa kinywa chako ya roho yako. Yesu pa. Ibrania 10. Ibrania 10 31 kojijo some gi duol mamalo kabisa. 31 usome kwa sauti ya juu. En wach malich ahinya ka ng'ato gore e lwet Nyasaye mangima. Kendo ahinya, kar ahinya no, en wach malich Ni neno ya kushangaza kendo miwuoro. Ya kushtua Ahinya. Kwa ndani. Ka ng'ato gore e lwet Nyasaye mangima. Kama mtu anaweza kwenda kwa Mungu aliyo hai. En wach malich. Ni neno la kushangaza. Yienauru koro akadh namba ariyo nikech aneno ka nitie jomodonjo negi. Wacha nipite namba 2 kwa sababu kuna watu wameelewa. Onego ing'e ng'ama in. Na ujue wewe ni nani. Yesu opak. Amen. Onego ing'e ng'ama in. Na ujue wewe ni nani. Ma mano wach maduong' bende kabisa. Ni jambo kubwa kabisa. Roho Maler elona. Roho Mtakatifu inanifungulia. Hapa ni wadhi maber. Tunaenda vizuri. Kamano dong wadhi maber. Tunaenda vizuri. Kamano un koda. Kwa upande wangu. Kato wadog nuoyo. Tunarudia tena. Kawuok e chunywa. Kutoka ndani yetu. Onego ing'e ng'ama in. Unastahili kujua wewe ni nani. Ok in aina. Sio wewe tu. Hapana. Sio hivyo. Ng'ama owar ok ng'ama yot. Mwenye ameokoka sio mtu mwepesi. Sio hivyo. Ok en ng'ama yot. Sio mtu mwepesi. We thinori. Wacha kudhihaki. We neno ni ok inyal chopo e rang'inyno. Wacha kuona ya kwamba huwezi fika kwa hiko kiwango. An nyathi jal manyalo gik moko duto. Mimi ni mtoto wa mtu mwenye anaweza kila jambo. Nyathi wuon muya. Mtoto wa mwenye pumzi. Amen. Amen. Jogangi biro ok aneni kare itie jakwath. Opak Ruoth. Amen. Kamano chokruok ma iye mit manade. Ni mkutano ile tamu. Kendo adier kiwinjo kaka winjo. Ukisikia jinsi nasikia. Ok en wach mayot. Si jambo nyepesi. Yesu opak. Amen. Chieng' moro. Siku moja. An ajabukra, nabukra boko kodi Nyasaye. Na akajipata akisema Mungu. Ya wang'a. Fungua macho yangu. Kamano. Mondo ane kaka imana. Na aone vile Mungu amevalisha. Jolweny, jalweny ma manie full combat. Akia ni gi dholuo. Yani waseneno sama jalweny dhi e lweny orwakore gi kit lwenje gi gi lwenje duto. Mwenye Okay, jomoseneno sinema. Mwenye vita akienda kwenye vita amejivalisha na vitu ya vita zote. Zote. Mkalamani. Aya, e rang'inyno, jadi moseneno kaka jalweny orwakore, jalweny moro amora kata ok mar Kenya in full combat. Yani mowuok gi yore temo omane gi gimoro amora mowuok e store mar lweny. Mwenye ameona mwenye vita kama amejivalisha na katoka kwenye store ya vita nenda vita. E rang'inyno. Kwa hiyo kiwango. Kata obedo ni jolweny mag thurwa ka imano e yorno. Hata kama wenye vita hapo kwetu wanajivisha kwa hiyo kiwango. To ok chop e rang'iny ma polo orwako go ng'ama owar. Na ifiki kwa kiwango yenye mbingu inavalisha mwokole. Uwinja tu uwinja matin. Nalisikia kiasi. Kamano. Haleluya. Chuny mar kia ng'ama in kendo kia ng'ama in go. Yani inyalo neno ni in aina. Haujui wewe ni nani na hujui uko na nani, wewe uko tu hapo. Jolweny uwinja? Kwa sababu mnanisikia. Jalweny morwaki in full combat ok chop e rang'iny ma polo orwako go ng'ama owar. Kamano. Mwenye vita wa dunia hata kama amevalishwa kiasi gani hawezi akafika kwa mwenye vita mwenye mbingu imemvalisha. Nyasaye ket puonj ni odonji. Mungu weka mafunzo ingie. Kendo magi e weche momiyo Jehova loso chokruok. Na ni maneno inafanya Jehova anatengeneza mkutano. Namba 2. Ya pili. Kakirito jotend thurwa ka nyaka jatendwa mar piny. Vile viongozi wa ulimwengu wanalindwa. Ma waseneno kaka oriti. Na tumeona jinsi amelindwa. Ok chopi e rang'iny. Ok, yani yo ma polo godo sign go bodyguard ne ng'ama owar. Joma polo sign mondo orit ng'ama owar. Kaka orit president mar thurwa ka ok nyal chopi. Vile mbingu imeweka amuri mtu mwenye ameokola analindwa, sio vile watu wa ulimwengu wanalindwa. Yes. Amen. Opak Ruoth. Amen. Kidwa ng'eyo, kitaka kujua lweny nie mbele Elisha. Vita iko mbele ya Elijah. Elisha. Elisha. Gi jatichne. Na mchakazi wake. Ma ok ong'eyo ng'ama en go, ok ong'eyo, ok ong'eyo ng'ama en, ok ong'eyo ng'ama en go, ok ong'eyo gimoting'o. Hajui yeye ni nani, na hajui iliyo ndani yake, na hajui amebeba nini. To wasigu biro moluoro dala otieno kaka gijaluoroga, gibiro ma giluoro. Na maadui wakakuja na wakazingira boma. To ka piny yawre Kulipopambazuka to jatich cha neno ka yani got opong' gi jolweny mag Asuria na akaona milima imejaa na wanavita wa Suria moluor. na akakuwa mwoga. Kidwa ng'e ni noluor, Ukitaka kujua alikuwa en mwoga, wacho ni ruodha aita mfalme, wadiwo, tumekwama. Ruodha Mfalme, wadiwo. Tumekwama. To chuno jatich Nyasaye cha mar wacho ni a Jehova Na ikalazimu mchakazi wa Mungu kusema ole Jehova yaw wang' wuoyini. kwa macho ya huyu kijana. Sama noyaw wang'e Wakati alifunguliwa kwa macho oneno got kopong' gi yani jolweny mag polo na kaona wenye vita wa mbingu kama wamejaa gi geche mag mach na magari zenye moto, mowacho ni eh, ruodha na akasema mfalme, jowa ng'eny molo margi. Watu wetu ni wengi kushinda wao. Kamano jowa ng'eny mologi. Watu wetu ni wengi kushinda wao. Kaka orit ng'ama owar Jinsi mwokole amelindwa. Pastor Lilian, Pastor Lilian, kata orit jotelo mag thurwa ka ok chop e rang'iny ma polo sign go bodyguards. Hata walinzi wapo kwetu wamelindwa, lakini waweza kafika vile mbingu imelinda bodyguard wake, Ok chopi. Haifiki. Yesu pak. Haleluya. Kuom ng'wono mar Nyasaye kadh jabathi Kwa neema ya Mungu pita aliyo kando yako, nikech en jasigu otame weche adek. Kwa sababu ni adui amekuzuia maneno matatu. Ok ong'e ng'ama ok ong'e ng'ama en, Ajui yeye ni nani, ok ong'eyo ng'ama en go, ajui ni nani ako naye, ok ong'eyo gimoting'o. Ajui ni nini amebeba. Wadhi bire namba adek. Tutaenda nambari ya tatu. Yesu pak. Haleluya. Muma wacho ni malaika mar Nyasaye timo kambi mokiewo gi jomoluore. Biblia inasema malaika wa Mungu wanaweka kambi na wenye wamemzingira. Uweya matin. Niacha kiazi. Yesu pak. Amen. Mano wadwa mane wan go kaendi ma matudo waya chal no owuok odhi to ero oduogo. Huyo ni ndugu yetu mwenye alikuwa anatengeneza vipaza sauti kama ametoka na amerudi. Ochunga piko ne ochiegni mabiro kamiya mkuru mana wang'e. Anasimamisha pikipiki hata karibu aingie mwanipe tu masikio. Adwaro kuom ng'uono Na wahitaji kwa neema. Ka watieko puonj gi Jerry Momera. Tukimaliza mafunzo na Jerry ndugu yangu. Onyakwara buoro. Chukua buoro. Weche gi to Nyasaye ogolo e ndalo matung'. Hizi maneno Mungu ametoa nyakati za mwisho. Joma yudgi ema onge. Wenye wapate ndio wamekosa. Kendo gima nayudo Jerry ni wawuoyo gi nyithi kanisa ka nyithi kanisa ochopo kodwa ng'iyo. Tunaonena na watoto wa kanisa kama wamezoea nasi. Wuoda be kochung'. Kijana wangu akisimama. Ni kamano. Ni hivyo. Odhi puonjo puonj mar loch wang'iyo go. Nenda kufunza mafunzo ya ushindi tumezoea Kamano nayo. romre wang'iyo na beka ka waromo ge chokruok ka chokruok obiro bukore nwa gi puonj mag loch. Tukikutana naye kwa kila mkutano anaanza mafunzo ya ushindi. To nitie ng'ama wacho ni Nyasaye. Kuna mwenye anaweza kusema Mungu. Chokruogni olosna. Mkutano nimeandaliwa. Yesu pa. Amen. Ok abi ng'iyo go. Sitazoea Ni naye. ang'eyo ng'ama an. Ninajua mimi ni Ni nani. ang'eyo ng'ama an go. Ninajua mwenye ni Ni naye. ang'eyo gima ting'o. Najua ni nini nimebeba. Yesu pa. Amen. Ikone Israel. Israeli na wanaambiwa. Eraoro malaika naye nyimu. Nimetuma malaika mbele yenu. Kik umie kecho. Msimpatie aelimike. Nikech nyinga ni e iye. Jina langu liko ndani yako. Dipo ka ok owenu kethou. Naweza kukosa kuwasamea. Adwa ni ing'iye real adwa ni ng'iye yorno. Ng'ama owar ok ng'ama yot. Mwenye ameokoka sio mtu mwepesi. Yesu pa. Amen. Kanisa Yesu pa. Amen. Awadog waome ane gi chien kuom ng'uono mar Nyasaye. Turudi nyuma tena kwa neema ya Mungu. Kendo mae klas ma kawuono awinjo ka berna mana ni nikech aneno ka ji ohera. Darasa la leo napata ni nzuri kwa sababu nasikia kama watu wananipenda. Kendo puonj na donjo awinjo ka donjo chien kacha ne bet wan gi tabu. Nasikia kama mafunzo inaingia huku nyuma nilikuwa na shida. To e gikone Na lakini penye tumefika wadok miechwa joloch. Tunarudi tukiwa washindi. Kendo ka chokruok pok orumo. Kama mkutano haijaisha. To wan gi ji machamo kiapo makoni Nyasaye noloya nyaka karang'o. Na kuna mwenye anakula kiapo anasema nitashindwa hadi lini. Miaga hatua. Wacha nipike hatua. Mar chopo e loch. Nifike kwa ushindi. Kendo loch ong'awo koda. Na ushindi pande nami. E rang'iny mar ng'eyo ng'ama an. Kwa kiwango nijue mimi ni nani. E rang'iny mar ng'eyo ng'ama an go. Na kwa kiwango ambayo ninajua mwenye niko E naye. rang'iny mar ng'eyo gima ting'o. Kwa kiwango ambayo ninajua ni nini nimebeba. Kanisa Yesu pa. Asifiwe. En wach malich Ni neno la kushangaza kendo miwuoro. Na ya kushtua. Ka ng'ato gore e lwet Nyasaye mangima. Mtu akienda kwa Mungu aliyo hai. Muma nowacho ni pare uru Biblia inasema kumbukeni, ndalo maler mar wach Nyasaye nolwar e chunyu oduoki reverse. Wakati mwangaza neno la Mungu lilianguka moyoni mwenu, Nudhi mlikuwa watu ambao mmetosheka e lweny mager kendo matek. Kwa vita ngumu na ile kali. Jomoko kuomu nodoko jomoure kiyanyou. Wengine walikuwa wapumbavu wakitukanwa. Koni ruoth kata winjo weche Mungu hata kama anasikia hiyo maneno, to loch omiya kuong'ora kodi. Usujaa imefanya nikajalani nawe, Ubed tho, iwe kifo, ubed duk, iwe uji, ubed kech, iwe njaa, ubed masira, iwe dhiki, ubed weche masieko, ikuwe maneno ambayo inakuja, gik mineno, vitu ambazo zinaonekana, miwinjo. Ambayo inasikika. Nyasaye an ok awil wachno. Sitabadilisha neno lako. Agone ruoth erokamano. Mfalme shukrani. Waome ane malo mabet oloyo kacha mwalimu Caleb obiro. Ng'eyo ng'ama an. Kujua wewe ni nani. Waome kendo ng'eyo ng'ama an. Kujua wewe ni nani. Ng'eyo ng'ama an go. Kujua ng'ama an go. Ng'eyo gima ting'o. Kujua gima ting'o. Kamano, kochopo kar ng'eyo gima iting'ono to koro ting' gimoro. Kifika kufika kujua kitu ambayo amebeba beba kitu. Ting' ting' hold it up. Kamano. Inua. Kamano, ting'a ting'a malo we, ok watim sarakasi. Inua tujue tufanye sarakasi. Ng'eyo ng'ama an. Kujua wewe ni nani. Kojiji gange. Kamano. Ng'eyo ng'ama an. Kujua wewe ni nani. Jomoting'o mathindo thindo wacho Nyasachwa ok Nyasach gik mathindo thindo. Beba leo ni shauri kwa kitu kidogo. Dede ting', ting' en klas roho kenda. Ni darasa la roho sio ni. Kamano. Ng'eyo ng'ama an. Kujua wewe ni nani. Ng'eyo ng'ama an go. Ng'eyo ng'ama an go. Ng'eyo gima ting'o. Kujua gima ting'o. Kamano. Gole, gole gimiting'o no. Toa kwa kitu ambayo umebeba hiyo. Yesu pa. Amen. Janabi moro nowacho ni datim ang'o ka Nyasaye oa malo kobiro lima. Nabii fulani alisema nitafanya nini kama Mungu ameinuka kukuja kunitembelea? Jabiro. Huwa anakuja. Obiro ting'a ting'a malo we jok soja. Huwa anakuja, inuka, inua tuache kuchoka. Obiro Huwa anakuja. ne Liliana Liana. Na kwa Lilian tu. Ma e anyuola moro ma zero ma ka ji ng'iyo to neno ka onge. Ametoka kwa ukoo ambaye haina kitu chochote, mtu akiangalia anapata hakuna. Jamalo. Mtu wa kuinuka. Jabiro. Huwa anakuja. To sama obiro no ok obi gi lwete nono, obiro gi gimoro to oboloni. Wakati anakuja kujibura, anakuja na kitu mkononi anakutupia. Ting'e ating'a oboloni. Anakutupia. Kae to en owuok odhi oweyi gi gino koro giri. Anaenda na anakuachia sasa ni kitu yako. Awuo gi jogi nade? Ongea nao namna gani? Yesu pa. Kik iduoke piny nyaka ane mawachni. Usirudishe chini mpaka mimi ndio nikuambie. Keline gima wating'o ne Timotheo mokwongo. Hebu fungua kitabu ya Timotheo wa Mar kwanza. ariyo kojijo. Ya wa pili. Akia ni dhi somo kiting'o gino nang'o? Di Jiji. Kaka idhi ting'o gino nyakwaro mulo tisomo akia kaka dwa ting'o. Vile unasema na unasoma sijui utafanya namna gani. Hey. Amen. Hallelujah. Amen. Agone ni erokamano. Shukrani. 1:14 kojijo mondo wakadhi. Kendo ruodhwa. No, joko jo, Timotheo en mar ariyo achiel apar gang'wen. Ka ok abayo kojijo. Wadhi ane piyo an gi sessions ariyo. Gima ber manomino. No, kamano. Rit kuom Roho Maler modak e iwa. Kamano. Gima ber, yani sungri kode. Gima ber manomiya. Kizuri ambayo nilipatiwa. Arite kuom Roho Maler modak e iya. Nimeilinda ndani ya Roho Maler ambaye ndani yangu. Gima ber. Gima ber. Kanisa Yesu pa. Amen. Kik iol kode lweti gole e bag gole e kom yani duoke ei chuny. Nyasachwa ok mi ji gik maricho richo. Rudisha ndani yako Mungu wetu apaye vitu vibaya. Kanisa Yesu opak. E dierwa kaendi wan gi ji manitweng'o negi chon. Yani yadi madung' mwili onyasa moro kamaendi gi sani. Yani an yani ok adwa ni piny ochidi. Nindo ba aneno ni onego anind kode mama gole kuoma gi thuon odung' mwindi. Chiew ba adwa nachiew piyo piny oru piyo adhi asungra ne nyithindo ma yani e kind kar tugo. Iwinjo ka gimoro nduorore e wiyi. Ukipata kitu mpya unaringa nayo kama hutaki kuishi kitu ndani yako. Dwaro ber manomiyani. Hii kizuri ambayo nilipatiwa. Wadog gi gima ber manomiyani. Wacha turudi na kizuri kilichopatiwa. Arit kuom Roho Maler modak e iya. Na ilinde kwa Roho Maler ndani yangu. Gima ber. Kizuri. Yesu opak. Amen. Gima ber manomiyani. Kizuri ambayo nilipatiwa. En ma en en miwuoyo kuome e Hosea. Hosea embe warawe matin e Hosea. Hebu tupite kwa kitabu ya Hosea. Father you God. Amen. Apaki Ruoth. Amen. Gima ber ma manomiyani. Kizuri ambayo nilipatiwa. Yesu opak. Amen. Mano wan e wach namba ariyo ng'eyo gima ting'o. Tuko kwa jambo namba mbili kujua kitu ambayo umebeba. Polo a malo ne ng'ato ang'ata. Ng'ama owar nigi gimoro e lwete korka chwich gi korka cham. Mwokole ako na kitu mkononi wa kulia wala kushoto. Ma polo emomiye. Mwenye mbingu imempa. Yesu opak. Amen. Ok in ng'ato ang'ata, ok in dhano adhana, wuog na kanyo. Wewe sio binadamu tu, ondoka hapo. We neno ni ok inyal. Wacha kuona ya kwamba huwezi. We wacho ni ok inyal. Wacha kusema ya kwamba huwezi. Gol wach mar wacho ni an ana ni. Toa jambo la kusema ya kwamba mimi tu hivi. Sama in iwach ni in aina, Nyasaye biro weyi mondo idong' in aina kaka iwacho ni in aina no. Wakati utakuwa ukisema mimi tu hivi, Mungu atakuacha na ubaki jinsi ulivyo. Be kanisa winja? Kanisa inanisikia? Yesu opak. Gima ber manomiyani. Kizuri ambaye nilipatiwa. Arite. Nimeilinda. Arit gini. Nilinde ili kitu. Kuom Roho Maler modak e iya. Kwa Roho Mtakatifu ambaye iliyo ndani yangu. Winjine. Sikia uone. Sama ka Israel owite. Na Israeli wakaitupa. Ehe. Israel Osewito osewito gima gima ber. ber. Jawasigu Koro nolawe. olawe. Israel owite. Israeli wameitupa. Obole. Na ikawachwa. Lweny onyore mokoni tho. Vita ikawa nyingi na akaiacha. Oroma. Imenitosha. Gima ber manomiya ni tho aboli. Nzuri yenye nilipatiwa ninakutupa. Israel owite. Israeli kaitupa. Omiyo koro wasike nolawe. Maadui watamfuata. Emomiyo ng'ato koni Nyasaye. Mtu anaweza kusema Mungu. Kata neno ang'o. Hata kama ni nini. Kata winjo ang'o. Hata nasikia nini. Kata kadhi ang'o. Hata napitia nini. Kata ang'o ema timore. Hata ni nini inafanyika. To gima ber manomiya ni. Nzuri ambayo nilipatiwa. Abiro rito. Nitalinda. Kuom Roho Maler modak e iya. Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yangu. Amen. Itaposhantralia. Chuny ogoni ni erokamano. Chuny ogoni ni erokamano. Chak ikele ane Isaya. Rudi kwa kitabu ya Isaya. Athedho obwongo mar chunyi Muma wacho ni nyinyo piago nyinyo. Biblia inasema chuma inatengeneza chuma ingine. Kamano. Gole ane mkalamani ni inanoa. Onowo. Inanoa chuma ingine. Wan gi ji madok ka bith marach. Kuna wenye wanarudi kama wamenolewa. Kaka an. Jinsi yeye. E chokruok ma kanyo oganga higa mokadho. Kwa mkutano ya Bindi Oganga mwaka iliyopita. Yesu opak. Amen. Gimomiyo ineno ka waherre gi ji, nawinjo weche moko e hali mamalo ma kod Nyasaye kamae kaka ichalo. Alisikia mafunzo kwa hali ya juu akasema hivi jinsi unafanana. To herawa ni kojijo. Na hii upendo wetu. Kik uyie jachien kethe. Usikubali shetani aiharibu. Mondo wawer wer ni osiepe were kendo pogore to Yesu Ruodha ok nowe. Na mwimbe nyimbo marafiki wanaachana lakini Yesu hatuachi. Oduogo chuny. Narudisha Yani moyo. parapara ni kojijo osiepna. Kikubali tu Jijo ni rafiki yake. O Bishop Owino osiepna, an osiep Odira ma jak. Yani iwinjo ka ngima moro donja donja kuomi ma kata pok ilemo. Akisikia hali ya urafiki anasikia maisha ingine ikiingia ndani yake hata kama jaomba. Ine gino timi. Juu hiyo jambo pia inakufanya. Yesu pak. Amen. Isaya. Kitabu ya Isaya. Isaya 41:15 wachak wakel kato wasongo matin. Ng'ama owar ok ng'ama yom. Mwenye ameokoka sio mtu mwepesi. Baba riti. Neuru. Aya, oh, amen. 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 Adwa ni wadhiyo kuom ng'uono ma Nyasaye abiro tieko piyo kaber adonje part machielo kotama Jerry biro kawe gi kanyo. Andika na usisome, tunaenda kwa nafasi nyingine, kinishinda atachukua na hapo. Gima ber manomiyani Kizuri ambaye nilipatiwa, gina riti wacha niilinde. kuom Roho Maler modak e iya. Na Roho Mtakatifu ambaye naishi ndani yangu. Wachak wamed machielo. Wacha niongeze ingine. Neuru. Angalieni. Calvin sibiro ndiko samoro. Taandika za zingine. Neuru. Nawacho nyoro ni ka ng'ato koni ne. Nilisema jana mtu akikwambia hebu tazama. En nitiere wach manomiyi kulo wiyi to koro alati mondo wiyi otimre nade oting're malo. Kuna jambo ilifanya ukainamisha kichwa na nakwambia kwamba uinue kichwa. Ne. Angalia. Neuru. Angalieni. Analosni gimoro manyien. Kamano. Kojijo nitie koma apostrophe gi gik mamoko ng'igi. Neuru. Angalieni. Kanisa Yesu pa. Amen. Ng'ama wuoyo ni ng'a? Mwenye ananena ni nani? Nyasachwa cha. Ule Mungu wetu. Nyasacha. Mungu wangu. Waduoke mara awe riwo ni Nyasachwa. Nyasacha. Wacha nimwite wangu Mungu wangu. Koni neuru. Angalieni. Analosni gimoro. Nitakutengenezea kitu. Something. Analosni gimoro. Nitawatengenezea kitu. Manyien. Ile mpya. Manyien. Okay. Ilosona. Ninatengenezewa. Nesewa. Gimoro. Kitu. Manyien. Ile mpya. Namba ariyo. Ya pili. Mabith. Yenye imeshapiniwa. Namba adek. Ya tatu. Man gi lake. Ambaye iko na meno. Jawer winja. Mwimbaji ananisikia. Kendo nyara masinde wagie mokethore to nachiew kadwa ni wena jamak lwet ji. Osiepe chunya jamak lwet ji. In emiromo e. Tigoye kilute. Kuimbiwa. Kamano kaka nyocha nyathini nduto. Oh jamak lwet ji. Osiepe chunya jamak lwet ji. In emiromo ibiro were. Taimba. Kendo nying Yesu Kristo ja Nazareth un chunje makedo gi tunge watamo. Nying Yesu ja Nazareth. Kanisa Yesu pa. Amen. Oma Nyasacha mowuoyo analosni gimoro. Mungu wangu ndiye amesema nitawatengenezea kitu. To gima alosni no nyien. Yenye nimetengeneza ni kitu mpya. Namba adek. Ya tatu. Obir. Imenolewa. Namba ang'wen. Ya nne. En gi lake. Na iko na meno. Ndalo moro mi anyiso mama moro ni mama, to kata isebedo kiwacho no wari dhina kucho. Dhina. Aliambia mama Yani mwingine. kare en gimi wacha wacha. Yani aneno kotimo ni. Akamwambia hata kama umesema ulikuwa umeokoka na niende huko kwa sababu alikuwa anaona akitetemeka. Kamano joma ng'eny nigi warruok aina mar warruok ka lweny pok opiyo. Kuna wenye wako na wokovu kama vita haijakuja. To nitie ng'ama kone jachien. Kuna mwenye anaambia shetani, Ang'e ng'ama an. Najua mimi ni nani. Ang'e ng'ama an go. Najua mimi ni nani. Ang'e gima ting'o. Najua ni nini nimebeba. Kamano dhina kucho. Endea huko. Kendo wacho ni adhara norado. Hata kama tumekutana. Nyocha ringo mana ndalo mane pod akia ng'ama an. Nilikuwa ninakimbia kama sijui mimi ni nani. Ndalo mane pod akia ng'ama an go. Na sikuwa najua ni nani niko naye. Ndalo mane onge gima ting'o. Na wakati nilikuwa sina kitu ambaye nilibeba. Kadwa ni ng'e. Nataka ujue. Ni e lweta ka. Mkononi hapa. Kamano ting' gicha malo. Kamano gima an go e lweta ni. Ma wuon gi kona ariti kuom roho modak e iya. Gini nyien. Gini nyien. Gini pith. Gini nigi lake. Yesu pak. To ndike kore ni gima mino. En gini tiemo ngano. Namba ariyo. Ito nyalo chung' e nyime ma ok otoyo. Mlima inaweza kusimama mbele yetu kama hajapasua. Hey. Nomiyo akone mama no wuode ni to katiyo gi koma bith manyien ni otami ok iti gi lake. Usi kama ufani na mali penye imenolewa usitumie meno. Koro nitiere ji ma wan go Kuna wenye tuko nao ma sama lamo Nyasaye to Nyasaye nyiero. wakati wanaomba Mungu, Mungu anacheka. Wuora, Nyasaye yo, madilo na wuora, bina, Nyasaye ma jabiro bina wuora. Mungu akukubali. Ah, baba yo to Nyasaye nyiero, koto Mungu jal. anacheka. Na huyu- Timore nade, yani ane ma pod oywak na kuta asemiye gimoro. Ananiambia na nimemshakia Hallelujah. kitu. Kamano, kamano jachien miyo ji gik moti. Shetani anapatia vitu ambayo imezeeka. Tan makete lwete nyien. Na kile nimeweka mkononi ni mpya. Bith, Ile imesha- nigi lake. Iko na meno. Mama ni ywaga ng'o. Mama analia nini? Yawne lweny no lak gimiting'ono. Yawne. Apako Nyasaye. Imani. Wuogna kanyo. Toka hapo. Klas wachak wanuo nyaka soldiers. Darasa tu tuende mpaka kwenye wasuja. Kendo ka bet wanyalo chungo ng'eyo ng'ama an. Nyapondo, ng'eyo ng'ama an go. Ng'eyo gima ting'o. Ng'ani king'iye en dhaka dhaka. Ukimwangalia ni mwanamke tu. Wuogna kanyo. Toka hapo. We tetni e mbele jochiende mag dalano. Wacha kutetemeka mbele makasumba ya hilo lango. We kirni. Wacha kutetemeka. We bagni. Wacha kwenda kombokombo. Ang'o matimi? Ni nini nakufanya? Ang'o matimi? Nini nakufanya? Polo be ka ng'iyi to koro sin kodi kodi aha ma okiare. Mbingu ikikuangalia inakwasika inasema huyu hajijui. E kaka ng'eyo. Ni vile najua. Agone ruodh nengo erokamano. Shukrani kwa Mungu wetu. Mano limo dala nyoganga. Anatembelea lango ya Nyoganga. Chunya oherogo. Roho yangu inampenda. Amiyogo duong'. Nimempa utukufu. Jolweny dong' kanyo donjonwa waduto. Yako inaingia kwa watu wote. Warruok ok en wach mayot. Wokovu si jambo nyepesi. Wachak wadonjie matin. Wacha tuende kwa jambo lingine. Zaburi Zaburi 8 8 wes matindo 5. mstari wa 5. Koji jolweti oel oel muma ka ng'ama kwano fedha. Nisechweye korem matin to orom gi Nyasaye. Nyasaye. Verse 4. Mstari wa 4. Dhano en ang'o mipare? Kamano. Ting' wiyi malo. Kamano. Inua kichwa chako. Dhano en ang'o? Binadamu ni nini? Kiol tiwacho na. Dendi no samoro ok nyal usi koro iye tiwacho. Amen. Dhano en ang'o mipare? Binadamu ni nani ambaye unamkumbuka? Kamano. Yesu pa. Amen. Manyiso mondo odonjnwa ni yani ng'ama owar Nyasaye oketo pache gi riekone te mondo pare. Mwokole Mungu ameweka akili yake na mawazo yote ili amkumbuke. Ipara. Nikumbuke. Dhano en ang'o mipare? Binadamu ni nini ambaye unakumbuka? Kanisa Yesu pa. Ka adwa nodonjnwa wuogna kanyo. Nataka ingie, hebu toka hapo. An ng'ama kama Nyasaye obede kome mar duong' tich motiyo en para. Ni nani Mungu aliye kwa kiti cha enzi kazi yake ni kunikumbuka? An ng'ama iparo. Ni mtu ambaye unakumbukwa. Polo para. Mbingu inanikumbuka. Kata joma an gi anyuola ok para. Hata wenye niko nayo kwa ukoo wanikumbuki. To polo para. Mbingu inanikumbuka. An ng'ama iparo. Ni mtu ambaye anakumbukwa. Jehova. Dan sikaere, yani an puonji idha monego achikra malo. Mafunzo inanipanda nasikia ni kama niruke juu. Ibrania Kitabu ya Ibrania 2 2 wes matindo 6 aya ndogo 6. Koji isechope. Umefika. Dhano en ang'o mipare? Damu ni nini ambayo unamfikiria? To nitie kamoro mondikie mawacho niya. Ting' wiyi malo Ne kamoro kichwa juu. mondiki mawacho niya. Pale imeandikwa inasema ya To kwamba en ang'o madipare? Aha. Koso wuod dhano en ang'o madidewe? Kamano. Haya wakwany kanyo. Tuhesabu hapo. Yesu pake. Amen. Wuod dhano Mwana wa binadamu en ang'o ni nani mipare? Ndio unamkumbuka? Wuod dhano Mwana wa en binadamu ang'o ni nani? momiyo idewe? Ndio maana unamjali. En ng'ama idewo. Ni mtu ambaye unajali. Kamano. Yani an samoro chupa makoni wasigu wan e jomo mata. Anafika mpaka ambie maadui yeye ndiye amemata. Kamano wan e jomo mata. Yes, ni mtu ambaye- Kamano an ng'ama idewo. ni mtu ambaye anajaliwa. Yesu pake. Kata nyithindo manyuola ok dewa. Hata watu wenye nimezaa sipo kunijali. Anyuola na ok dewa. Watu wa ukoo wanijali. Kamano kanisa na ok dewa. Kanisa yangu haiwezi kanijali. Oh, dungo dog. Zaburi kojijo pok girumo. Zaburi haijaisha. 43. 44:3. Ariti osiepa. Ting' badi malo kama. Inua mkono juu hivi. Kamano chom moro ewi wadgi. Ah, kama wachopeno. Penye tumefika. Be inyalo winjo kiidho chuny moro mar wuok kanyo. Unaweza kupata Kanyo. kama umepata roho ya Kamano, kutoka yani hapo. kanyo wuog na kanyo. Hapo toka hapo sasa. 144 Verse 3. verse 3. Jehova, Jehova. dhano en ang'o momiyo ing'eye? Kojijo we umo muma. Wacha kufunika. Jehova. Jehova, Dhano en ang'o momiyo ing'eye? binadamu ni nani ya maana unamjua? Kamano wasika. Maadui An ng'amo ng'e. ni mimi ni mtu ambaye nimejulikana. We tisa. Wacha kunishtua. Polo ng'eya. Mbingu inanijua. Amen. Kata jotend piny okiaya. Hata ulimwengu hawajui. To polo. Mbingu To ng'eya. inanijua. An ng'amo ng'e. Mimi nimejulikana. Pagi locho dogni. Pagi locho dogni. Kojijo pok girumo. Haijaisha. Ayub abiriyo apar gabiriyo. Hebu 17. Awuog gi kanisa ni nade? Ninene na kanisa namna gani? Ma awuog na kanyo. Toka hapo. Ok in dhano dhana. Wewe si binadamu tu. Ok in kaka isebedo kiketorino. Si vile ulikuwa umejiweka. We tinori. Wacha kujiweka tu. Sami tinori polo sin. Wakati unajiona tu hivi mbingu imekudharau. Neno ni jare. Unaina mbingu inaona umemdharau. To in be jarori ikiari. Wewe unajidharau ya kwamba hujijui. An ng'amo ng'e. Mimi nimejulikana. Ma polo ng'eyo. Mbingu inanijua. Hallelujah. Amen. Kojijo mondo wasongi kidok e Zaburi biro doke. Dhano en ang'o momiyo imiye duong'? Duong'. Kamano chako medo moro. Naongeza hii. Dhano en ang'o momiyo imiye duong'? Binadamu ni nini ndio maana amepatiwa utukufu? Ma be dhano dhana. Binadamu tu Momi duong'ni. amepatiwa utukufu. Kamano be en aena. Ni yeye tu. Kamano kaka iwacho do. Vile unasema. Yesu pak. Amen. Kata adonje sherehe to komiya kombe ma mbele. Hata nimeenda kwa sherehe sijapatiwa kiti cha mbele. Amen. Amen. E sherehe mar liel an ng'ama ong'eyo. Kwa mashamba ni mimi ninajulikana. Kama bete ni polo ng'eya. Heri nimekaa mbingu inanijua. An ng'ama ong'e. Mimi nimejulikana. Kojijo nitiere wach modong' piny kanyo. Kuna jambo limebaki hapo chini. Momiyo iketo chunyi kuome. Kuome. Kamano. Mano wach mabe ok wakadhi. Ni neno ambalo tuwezi tukalipita. Momiyo iketo chunyi kuome. Ndio maana umeweka roho kwake. Kamano. Amen. Ok an dhano dhana. Mimi si binadamu tu. Nyasacha oketo chunye kuoma. Mungu wangu ameweka roho kwangu. Nyasacha oketo chunye kuoma. Mungu wangu ameweka roho yangu kwangu. Duong' gi pak odogni. Kojijo dog e ndiko no endo mar Zaburi malo. Rudi kwa Zaburi juu. Ka wasonga chiegni tieko message no. Kisonga ni karibu nimalize hiyo ujumbe. Be iwinjo kiseyudo kamoro? Unasikia kama umepata mahali. Be iwinjo ka nitiere kama iseyudo? Na umepata mahali. Yesu pak. Amen. Roho kona ni pod wadog waome ane kucho kuom ng'wono mar Nyasaye. Roho Kata inaniambia chando turudi yie tena, yie. Kama nawasumbua mkubali tu. Kendo ka Kojijo kata ka chikora to wachikra chika. Hata kama ninaruka, acha tu niruke. Nikech ang'eyo ng'ama an. Ninajua mimi mwenye Ang'eyo niko. ng'ama an. Ninajua mwenye niko. Ang'eyo gima ting'o. Ninajua kitu ambayo ninabeba. Ng'eyo ng'ama an. Ng'eyo ng'ama an go. Ng'eyo gima ting'o. Ok an ng'ata ng'ata. Eh, hallelujah. Ok an ng'ata ng'ata. Mimi sio mtu tu. Mae wach manodonjo nochieng' konyango mowuod Aboke. Ni jambo liliingia kwa Ochieng' mwana wa Nyango, Chieng' mane kwaro Lopis. mjukuu wa Lopis, To wach nodonjo ne kaka wachno nyalo donjo ne ng'ato. na jambo likaingia jinsi linaweza kuingia ndani ya mtu. Amen. Ruodh ng'uono. Doga doga e bath osiepni ni mwalo kanyo aneno komako wiye chieng' chieng' go wang'e. Jawach ni alili alili en alili mano mano kata jochiende ma Nairobi ogang kama watiye tich Nyasaye en piny nywandruok. Mahali tunafanya neno la Mungu ni mahali pa kuchafuka. Wuore Kameja. Huko Nairobi. Capital mar jochiende Kenya. Capital ya mapepo kule Kenya. Wuore Huko Nairobi. kama Lili mosiep nyoganga ne tiye tich Nyasaye godo ok yot. Mahali Lili rafiki ya Mnyoganga anafanya kazi sio rahisi. To Lilian ong'e ng'ama en. Na Lili anajua yeye ni nani. Ng'ama en go. Yule aliye Gi naye. gima oting'o. Na kile amebeba. Ok odiwe ubwoga. Anasema wacha Kamano kunishtua. dhi dhi na uba bor. Nendeni mbali. Yesu pa. Amen. To wechego okwanore e chunye. An ng'ama idewo. Hayo maneno An yamejihesabu. ng'ama Mimi ni iparo. wa kujaliwa. An ng'ama imiyo duong'. Wa kupewa An ng'ama utukufu. Nyasaye oketo chunye Mungu kuome. ameweka moyo wake kwangu. Ok an ng'ata ng'ata. Mimi sio mtu tu. Agoni nyiero kamano. Amiyo nying Nyasaye. Wechegi gin real. Haya maneno ni ukweli. Ka wan kod jatich Nyasaye Samuel ma wuod Okoth Tukiwa na mtumishi wa Mungu Samuel mwana wa Okoth, ma nyakwar Sule. mjukuu wa Sule. To mama moro gocho dakikano ni jotich Nyasaye kaka nyocha adhi dala Mama mwingine anapiga watumishi wa Mungu jinsi nilienda nyumbani, ayudo ka o jiranda omaya kastembe na mag omena en johand omena mawuok e dho nam to dhi Malindi. nimepata jirani wangu ameninyang'anya customer wangu wa omena. Ting' badi ka. Amen. To kawinjo tawinjo ka ok en lweny mayot. Jinsi nilisikia nilipata si vita rahisi. Takone nyakwa Sule Nikasema mjukuu wa Sule, wadhi e nyim Nyasach ng'uono ma wuon duok. tuende mbele za Mungu wa neema ambaye ni mwenye jibu. Dakika na awinjo oko matin koro awe jatich Nyasaye od joyala donjo e cho. Katika hiyo dakika nahisi haja ndogo, naacha watumishi naingia kwenye choo. Kara donjo e cho ma thuol marachier marateng' nie wiye to Nyasach ng'uono ma jaum wang' Kumbe naingia kwenye choo ambao kuna joka kubwa, lakini Mungu wa neema wa kufunga macho. oumo wang'a mondo kik ane gima nie wiya. Alinifunga macho nisitazame kile kiko juu yangu. Kare yor chapni na en oneno nakedo kode. Kumbe katika njia yangu anaona mimi napigana naye. Kaka tieko mawuok Jinsi nilimaliza kutoka, kare Nyasach ng'uono osemako lweta mondo alor dhoot to dhoot maloro ni emodiyo wiye. kumbe Mungu wa neema amenishika nifunge mlango na mlango ikafunga kichwa yake. Koseikore mondo ochwada. Kama amejiandaa ili kunipiga. Tawinjo ka duol moro kona ni go wang'i malo. Na hisi sauti inaniambia weka macho. Naywa. Nililia. Akone Nyasaye kare kamae kaka ichalo. Nikasema Mungu hivi ndio unafanana. Ndiko cha chopo kuoma. Maandiko An yanasema ng'ama iparo. mimi ni yule wa An ng'ama idewo. Mimi ni mtu wa An ng'ama ong'eyo. Mimi ni yule anajulikana. Leo Yesu pa. Kone Nyasachwa. Nasema Mungu wetu. Kare mae momiyo ondiki ni malaika mar Nyasaye timo kambi mokiewo gi ng'ama oluore. Sababu wameandika malaika wa Mungu anafanya kazi karibu na wale wanamheshimu. Agone Nyasach koro.